Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Majaber nyakona moge juang Mario bedo yo machalo nade weekend mari nyaka sani kinde makoyo ng'ich inti kono jowadu nade wacho ni kinde montie sani dwe mar 7 osewacho kata ni gigo manya keti kati bed kod liet iwacho ni kinde montie sani bende weche mag tuke medo mana kelo liet kuonde mopogore opogore jotugo moko dar moko koso klebe moko bende wito jotugo moko masulwe tiende nang'o e pewe mag tuke okinyi makawuono ka wantiere kod wada timo ni nonro mag weche mag tuke achiel kachiel bed kod ng'eyo ni gin weche mage ma ponono dhi bedo kata ka loso weche manyien mabiro dhi bedo kata ka warango to en mor machalo nade ne johera mag adhula okinde ma wantiere sani sama wantiere sani nyakora moge jwang' iwacho kanyo ni oganda ka penjore ni tuke to koro bedo ni ochomo kanye bede gi mor ni mar bang' rito kuom thuolo mar higni 17 klab no mano mar Shabana FC koro yudo thuolo mar duogo e lig maduong' ma pachoka mano rito machalo nade in kaka jahera mar adhula inyalo rito kuom thuolo maromo nade ten mor machalo nade ne oganda mag Abagusi mabende nitiere kar kacha kocha margi Okoth oyudo mor machalo nade mano mag jo Shabana to manager kachiel koda ka jotugo duto man kacha noyudo mor machalo nade alo sigino mano timore weekend mano bende paro moro ayudo ka kuom jolony mag weche mag tuke mabende odanonogo weche tuke okinyi ma kawuono wantiere kae Jeno Lale wacho ni homa ma Nairobi bende omake kawuono yueyo juma manyien wabedo kode okinyi ma kawuono antiere kae kod wendo mabiro thuolo mokwongo e Ramogi TV chenro ma okinyi ni mano Diana Priska nyakara chuonyo kendo jalonyo weche mag tuke wada twakore kachiel Diana machiegni Ramogi TV. Hello kamano. Chiona. Achio maber. Mitai. Angi konu ane Shabana bo okelo ni mor koso kuyo eyo machalo nade mano ka wantiere kae anachiwo yo makare kendo aroki machiegni bende Willis Odembe acho ni once isebedo japuonj adhula to ibedo mana japuonj adhula kendo pod iwinje yo makare machiegni Ramogi TV ero piny kawuono ero kamano nya Cleophas amokunga moso nyikwara moga juang kamora mora gintie kenda moso johera ma Gor Mahia kamora mora gintie ani luongo ni Willis Odembe anuda semo kakia ne an team mar youth team Gor Mahia youth team nyaka sani nyinga ma team ne mapod once a team you be always a team yes ero kamano nyaka thuolo bende mar biro Ramogi TV kendo thuolo machielo dochiegni ma kawuono nyaka Ramogi Jong ka wantiere kae kod Diana Priska kachiel kod ka Willis Odembe wada winjo mana sigana matin manolosno kanyo kod Crispin Otieno mano ka intiere kacha county ma Kisii mano kotenore kod sigana mar Shabana FC loch margi ne chalo nade nokelo mor ne oganda mag Abagusi e yo mane Gusii Stadium ne chalo nade nopong' thich koso oyo wawinya ne sigana no mano mar Shabana FC kato bang'e wadhi nyime kod twak. Ne en tuke mane ochuo chieng' e alap mag Gusii Stadium e kinde mane klab mar Shabana rakore gi klab mar Kisumu All Stars. Shabana norodho tenga gonde 2-0 mane omiyogi okombe mar lig mar NSL. Johera mag Shabana mane opong'o e alap mag Gusii manyalo ting'o ji 15,000 nonyiso mor margi bang' rito okombe no kuom higni 17. Tumefurahia sana leo, timu ya Shabana imeweza kutubeba, tumepata pointi 2, tumepata ushindi, kikombe tunabeba hapa kwa hii uwanja wa stadium Kisii. Leo nimefurahia tumefunga mabao mawili, Shabana twarebonge. Leo haijakuwa game ile yenye tunaweza sema eti boys walikuwa ile kali kabisa, but at least hao boys wamejituma. The competitors also walikuwa wataf, but manze ni God. Nachukua fursa hii pia kusema asante sana kwa Gusii kwa kujaza uwanja wa Gusii Stadium. Walijaza hadi wengine tena zaidi ya wale walikuwa ndani, walikuwa huko nje. Jatugo Nehemia Onchiri noloyo gonde 2 mane omiyo Shabana FC okombe bang' yudo points 73.
Johera mag Shabana nopuoyo mokalo wuoth mar klabno ka bende gipuoyo jogo ma osebedo kodgi kanyakla. When we were coming, we had traveled all night from Moranga. We did it since Shabana was created. Actually, we've never won any trophy. So today was a history making, and in a very, very special way, Tore Bobe goes all the world. And as I said the other day, we're united as Omogusi and forever strong. Tore Bobe! Tore Bobe! Leo hii imekuwa ni siku ambayo ni ya kipekee, furaha kubwa. Timu ya Shabana wameweza kutoa ama kushinda kombe la NSL. Shabana, kumbuka, ni timu ambayo iliweza kuanzishwa miaka ya 1980 na baadaye tukakuja tukadidimia kidogo, imefufuka na imefufuka zaidi. Jakom mar Shabana Jared Neverton bende nonyiso mor mare kendo puoyo johera mag Shabana kuom wuotho gi klabno higni go duto kata odok ni gisekale midhiero mag nok mar omenda. They've been very, very supportive. Our fans came back to kwa kiwanja, and every time we've had long travels and financial difficulties, they have been in a lot of support. The small money that they have given, they contribute in forums, is what has brought us where we are. Bang' riwruok matayo adhula pachoka chiwo ne Shabana okombe, johera mar klabno nowuotho gi okombe ka gilieko ni biro bedo mapek ne Gor Mahia kaachiel kod AFC Leopards e tuke adhula ma lig maduong'. Bang' kawo higni moinga 10 e koyo, Shabana koro nyiso johera ni gin be ginyalo rakore kod timbe madongo e thurka ka nyaka sani johera mar timno medo kwayo jotelo mopogore opogore mondo oriwre kod johera mar timno mar neno ni tim mar Shabana omedo dhi nyime kendo medo timo maber e lig maduong' mar thurka. Crispin Otieno, Ramogi TV, Gusii Stadium, County ma Kisii. Koyo nyalo chalo nade? Higni 17, higni moyo 10, in mana okibi tuo gi jogo miwuoni gin besegi chako di Willis. Cleophas ka wacho kar Savana, en gima ber kabisa duoko ma Savana e league, nikech Savana en team ing'eni sana timbe mag kabindegi iluongo ni community based clubs. Iyudo ka gin gi fans madongo kendo iyudo ka bedo margi donjo margi kanyo dhi miyo nitie kaka gimedo percentage moro e mit mar team mar league mar pacho ka, nikech koro wan gi Gor, wan gi AFC, to wan kod gi Savana. Koyo lich kendo wando pok wachope, wan pok wadoga e koyo, but koyo lich ne waneno kan there was a time mwadwa dok e koyo miwinjo ka kata simo ko chiemo nyalo tamni yawa, to koro Gor ne ang wadhi nene e pewe mage. Omiyo ineno ka johera mag Savana nowuok oko kendo agone giro kamano maduong' kabisa kuom nini mak magi mago team. Kendo iyudo ni ineno Savana ni kendo donjo mare no nitie kaka bende jo moko medo kawo nitie Savana nitie support jo Savana nitie wan gi Savana madongo mane support Gor Mahia kata kirango kaka Mayaka, Masani pan no yere ganden senator Mowal. Mowal. Mano ne ja era mar Gor maduong' kabisa. Iluongo ni Rene Mayaka, wan Clara Mayaka, wan gi bwana moro iluongo ni Mogaka. Ne support youth team kabisa to gi senior. Mandalo moko dwa kuda chung. Koro yudo ka nitiere kaka wan to konchiel, nitie kaka ojako bath support maro matin. But nitie moral moro mokele league. Ikanya nyalo paro ni Savana anene ka pod no kategna inya tindalo moko modhi nyaka e Confederation mar Africa. Aparo nitie kaka Gor, aparo ni okanyal we maber, lakini tindalo moko magor no oloyo no yudo kombe mang'eny ma pani gine mane giluwo Gor, koro no chuno mondo giwakilisha Kenya e Confederation. Kendo ndalo no ne gin gi muindi moro kanyo miluongo ni Dogo Khan mane mwanzilishi mar Savana ndalo machon kabisa. To an gima nyalo wacho ni en mor maduong' kabisa kuomwa mar Savana mondo duogi, nikech nitiere kaka odhi kelo ndhadhu moro. But awinjo ka giwacho ni gidhi bago Gor gi FC. Maybe gibiro namna bago FC. But Gor to kapani gidhi bago nikech kwanza pauno baneno katin mano kaka intie mar Gor wacho ni podi mana kar kanyo range ne obede machalo koda na kar kanyo. Awinjo ka giwacho ni gidhi bago Gor gi FC. Gor to apani pod tek nikech kata pauno betin. Ona no awinjo kiwache ni
Alvapaga Beach. Alvapaga Beach gin tayari magisipong Alvapaga Beach. Gin gi expect ni jogo dhi bedo nikech ka gin Apaga Beach jogo dhi bedo 20. Magparo no gi kanyo. Diana, in ka jahera mar adhula ineno ka timno mar Shabana koro ting'o kombe no mano mar NSL kendo duogo kore league mamalo. Omi paro machalo nade kaka jahera mar adhula? Aparo ni dhi kelo adhula koro dhi bedo very competitive. King'iyo Gor ting'iyo FC, Shabana koro dhi bedo mar adek mondo bed gi fans mang'eny. Lakini still ok dhi bedo mayot negi. Onge kaka ginyalo biro malo to ka gitang ginyalo dok piny. Nikech also gima nyalo puoyo gi jo Shabana en ni gibedo gi management gi obedo maber. King'iyo maber 17 years en gima tek kibeda beda oko. Lakini duok gi dhano mor kendo kineno gima no Koth wacho ni gimbe gimor nyaka players gini omor. Ndalo moro ni chadhi Kasarani kacha tayudo ka ne gineno mpira mar Betika kanyo. Tapenjo gini uparo nade be udhi kao league mar NSL ni. To ginyisa ni wan wang'eyo gima sani wasetimo gi management wakaka dhi to ber. To bende ka bedo gi piny gi jopuonjo wetena moko koro nyisa ni wan koro dwani mana jersey mek Shabana. Koro Gor be nyaka yuare, FC be nyaka yuare nikech jogi nigi supporters kamora mora. Gionge supporters Kisii kende, lakini kibiro Nairobi gin gi nyidendi, gin ngata biro support gi. Alafu gima ne gitimo kendo maber ne giluongo kan mondo kony gi chieng' mane gi lift trophy no endi. Koro en gima it's a nice signal, en gima ber, yani kata ka ogando bedo piny nitiere ng'amosi golo kamoro. Kikete malo kanyo to obendo konyo. Koro Shabana dhi timo maber, lakini Gor ka bende udok piny, okadwa wacho ni ya support Gor kata oka support, lakini ka gidok piny Shabana dhi idho malo nikech gin gi support mar ji mang'eny. Duogo mar Shabana kod Murang'a Seals mano league maduong' ma pacho ka Murang'a Seals bende ang'ene ebo dhi kelo ndhadhu mare kendo neno ka tuke moko donjo nyaka Central Kenya ma kod bende neno ka en gimoro mawendo kuom jok moko mosebedo kata karito ni timba ne manyabedo ni wuok oko kanyo. Kuom Diana timbe ariyo ka gidonjo karka odhi chalo nade? Pono odhi neno thuolo machielo kaka Kisumu All Stars Otenga bende no biro nyaka e Premier League mano ma pacho ka kato bang'e gidok e lum bang' season achiel. Viga Bullets bende nitiere karkae. Irang kama gintiere karkachi gibiro gi siso moro maduong' mar tugo to bedo malo ka bedo matek competition kata PM ochalo nade iwoni magi dhi kelo Murang'a Seals ni ka nitiere Shabana giriwre kod klepe mamoko mantiere karka. Oyama bende pod nitiere playoffs e kind Wazito FC kod mano mar Migori Youth mang'ama dhi bedo kacha ka oyombo dhi yudo thuolo mar tewang'o mar duogo mar bire league. Pono wadhi neno ka Migori Youth ka giromo chieng'no e lap ma Muhoroni to gigoyo Wazito kendo gibiro koro giyudo thuolo mar donjo league ma pacho ka. Odhi chalo nade mano season manyien mabiro gi timbe adek ma koro ponono nyalo bedo ni mantiere manyien kata ka gin ariyo kende madhi yudo thuolo mondo gidonjo. Gima sefwenyo gi Murang'a kidhi korgi ok giyie ni kao points kacha. Koro team man as long as ni gidhi tugo dala mondi kao points kanyo dhi bedo matek. Lakini kimiyo gi tuke abich mokuongo mane madhi determine ka gidhi bedo malo kanyo koso gidhi wuok. Nikech ok gidhi migi mana timbe mana piny kuondegi. Idhi migi team moro mondo gitemrego girakrego mondo ng'iye kaka en. To king'iyo kendo Wazito an okapar ni Wazito dhi idho malo, lakini Migori Youth nigi upper hand mar idho malo. Wazito osebedo gi bagni matin, lakini ginyalo amua mondo nikech en piem mar donjo malo kacha. Koro ginyalo amua mondo gidhi malo kacha. Lakini ok dhi bedo mayot. To timbe ariyo go be rakre maber. Migori Youth ose rakre moloyo ne timbe ma NSL kanyo. Mane kinde mentiere kanyo. Biro mar Murang'a Seals bende ineno kinde makoro gintiere karakan dhadhu mag adhula. Shabana pontiere karkanyo kod johera giduto kinde magintiere kacha e weche gi mag tuke. Pogruok mane ma pono gidhi kelo? Mana penjo mapenjo Diana karkacha. Pono gidhi chalo kod Otenga kachalo koda ka klebe mamoko mosega biro e league. Gibiro mana kacha season achiel to gidok kendo e lum kacha kendo mondo gichak kendo league no mapiny ka gidho malo. Okay, Cleophas, anase dhi nyaka e pau Murang'a Seals. Iluonge Sebastian ni kanyo en kama korido kabisa. But jogo wuok
fans ni kanyo mapek. To gima nyaka ing'e ni sama udonje e Premier League ok oyot. Even though gin gi joma dongo gin kaka achiel kuom Kip Lagat ne en achiel kuom jatuk gor machon kendo ber, but kama koro chope ni Premier League kisechope koro gocho kendo chak pogore. Ok en kaka nyu gocho pinja nikech karango statistics maber iyudo ni NSL ka intiere ka team mokwongo oseloyo, in fact kaka team ma home team koloyo to mpira migoyo iwacho ni tin sana, ng'eny gi igolo mpira ok ibaya baya. KPL kadan en referee nyalo confirm ano. To KPL kidonjo mpira onge wach mar mpira onge wach mar ni ibaya mpira opang ka igolo tidwoko kwanza in Kasarani ka utuwe igor ojinde ni kanyo ma igolo ni to mpira dok. Koro yudo ka mpira inyalo dok ugo mpira no almost 90 minutes. Mana matin tuwe ma mpira no oko. Koro inyalo yudo ni gima ng'eyo ni ka gibiro mokwongo nyaka signing to nyaka gitim mondo mi straighten the nini. Mano ka gin Muranga Seals wacho ni team margi mane obedo kacha thuolo mar namba 2 NSL ok gidhi loke. Giwacho ni gin gibeda kar kacha. Koro chuno nyaka mondo gibug team makamana ka koro gibiro e league maduong'. Ing'eni mano ni wuoyo. Ing'eni psychological nitiere gine moro miyudo ka kata weg team nyalo wacho kata coach nyalo wacho to gima en adier ma all over the world. Kisedonje KPL mentality mar joma nyo biro ka ochako pogre nikech nitiere joma nyo ok yud kata crowd. Kaka ineno Muranga Seal nye giyudo mana crowd kargi. But koro gise biro ma odwa biro Nyayo Stadium, odwa biro Kasarani. Chuno ne nyaka umany koro joma oseng'iyo gi crowd, oseng'iyo gi environment, oseng'iyo gi mpira maber. Koro Muranga Seals bende biro mare ber kabisa kendo aneno ka koro wan gi Gor, wan gi FC, wan gi Savana, Muranga Silbe nyaka wayude jo Central ka. Kata ko gibiro travel nyaka Nairobi koni, but kori kacha to wadhi yudo ka wan gi fans maber. Koro biro margi ber kabisa, but gima ng'eyo kata ka gitemo wacho ni ok gibi sign players moko, sign to nyaka gibi sign. Ma kata ka gidhi first leg to mano ka gidhi first leg ko gi sign to ginyalo dhi to next season gidok piny kata mana Sabana wuon. Gin be nyawinjo ka giwacho kamano ni gin gidwa mana deal gi jogi ineno. Otek nikech Premier League tek okoyot. Nitiere ng'ama sano ni nitie player moro ma en sano beta orito mana team madwa kawe mondo odhi ogo Premier League. En mano kende ogoyo ka team ne odok e lum to chako beta kendo ochako rito mana ni koro an gadier ni league dhi bedo competitive kendo dhi bedo mamit kabisa. Kamano bende kinde magi duto timore nitiere gino ma oganda nyalo penjore ni okenge mwaneno sani season mokalo mano kata kirango NSL kirango kod kama opogore kendo ka wantiere kanyo e league maduong' ma pacho kae e weche maga tayo tuke mano moting'o weche maga omenda moromo e klepe manyalo miyo club ona fixtures meke kendo ng'at machalo kik mi walk over. Nano kinde mokalo club moro wacho ni ok duchop kanye en oa Kakamega kata oa Vihiga ok duwuok kata mochop Bandari ok ochop Mombasa tugo makamano wuok kata kendo ka oganda moko yudo points moko manyalo dia e kinde ma magi duto timore. Diana, omenda kod klepe bende en gimoro machieng' moro nyalo wacho ni club nigi omenda moromo manyalo miyo chope fixtures gi duto to kanye kama sir mag club donje no jakom mano mar Shabana wacho ni mafans osebedo kacha ka donjo e kinde duto kendo konyo gi siro jotugo e kinde ma magi timore. Onego gidonje e yo machalo nade? Aparo ni go gik gi weche mek fans nyaka ing'i kuonde mang'eny. Namba achiel nyaka fans mondo supporti nyaka ibed ni perform. Ok wanyal mana miyi pesa to onge gimitimo isiko mana piny kae. Koro Shabana gin gi right mar yudo pesa kuom fans nikech fans dhi miyo gi pesa kulingana gi kaka gitimo. To machielo onego wamany sponsors. Kaka wa perform sponsors bende biro to sponsors okinyal mana beda piny nyaka idhi many gi nyaka indik barua nyaka itim gik moko mang'eny nyaka ibed involved gi gik madhi mbele within Kenya.
okinyal beta iwacho ni adwaro fans, adwaro ma otimre kama, nyaka ing'eji the moment ichako team nyaka ikori keti itioko nikech gik mang'eny nyaka timre. Okinyal bedo ni ionge mpiche, ionge seche moko kata community kanyo nitiere joma nigi pesa, imanyo governors kaka kineno Simbarati, kineno jezi ma Shabana orwako kaindi ondik ni sponsored by Simbarati nikech nitiere kuma Simbarati nodonje. Koro king'iyo governors moko gin very supportive when it comes to gineno adhula, to koro nyaka ing'ini idhi ir ng'awa mondo okonyi. To coaches onego managers, team managers umbe uketo itu oko, ung'iyo ng'ama dwaro mondo sponsor u. Nitiere gik mang'eny kata Unilever sponsor ji. Koro nyaka keti itu oko. Bende chope rang'iny moro minyalo wacho ni nyalo use yo mayot ligwa ma pacho ka. Willis kata ne joket mwandu gi mondo mi odonji, wane maber ni wan gi jok moketo mwandu e tuke ma pacho ka. Mano kata kwa rangwero Shabana donjo league. Odonjo league gi mafans gi duto. Ndi gik moko onego bene timo. Ino kanyo kai wacho ni tickets mano use ne Shabana. Pabu cha tingo ji maromo nade 15,000. Kata kai wacho ni giuse yo makare, ne giuso tickets maromo kacha 4,400. Kuom ji 15,000. Kata kai wacho ni ke joko pongdi. Kane gipong kan pap mane ino nyaka jopong wacho ni oduko yao gate nikech ne waluoro kanyo ni oganda nyalo bedo ni nyalo nyonore. Koro oganda moko mano donjo mano kochudo gi kinde makoro gibiro. Nyalo bedo ni piny koni NSL inyako no ni tickets bono ne uso ga pesa di ano kanyo ka oganda wacho ni ero mapacho kae league maduong' koro kinyiewo ticket 300 ticket 200 nyatambo jo Shabana ka koro giseido magichopo malo ni ginyewo maseling 100. Inge mokwongo Cleophas mokwongo ndi penjo moro mipenjo mar uzito mar pek mar team kadonjo wach mar pesa. Ing'eni team sama en NSL onyalo yudo pesa morotate godo mogogo biasache modonjo, lakini kodonjo KPL oyudo ka pek moro nitiere kendo. Emomiyo yudo ka team inyalo yudo ka federation rango ni magi wach ni team ni to nyalo, but kochopo kacha to dhi obedo ma gi pek. To kendo gima nyaka ing'eni neno team gima koro Kenya ka gima problem nitiere en corruption to gi cartels. Nitiere cartels ma koro serito ni bas team osedonjo koro unyalo bedo ma ugoyo ticket gi otimre kabisa, ugoyo ticket to nitie cartels ma bende gi magi muting'o 100 koni muting'o 100 koro ing'ado koni ting'ado koni ing'ado koni ting'ado koni nikech iwinjo ka koro dhano chako bedo Kenya ka dhano chako bedo mentality ni team no yudo pesa e federation, team no kia nitiere governor miyo pesa, nitiere serikal miye pesa, ineno gimoro bilano. Koro ero ka nitiere cartels ma sani rito garita. Gin sama nyo team ni NSL cha, ok inegi. But ibro neno gi, to bendo kinyal fwenyo gi. Jito ng'eyo gi to gin nyaka gi joma ni e management mag mpije. Ineno clubs gi, nyaka management. Joma ni management go, ung'eyo ni gin cartels ma giseng'i maber ni kawuono wadhi go tickets maromo kama. Donge gusi onego bed ni wan gi onego bed ni capacity en 15. Ing'eni koro Premier League ka capacity en 15 ibro dwari maybe igoyo 10 kende. Mondo we nafas mar abicho. Koro abich miweyo no mane magi bende gikawo. Ema cartels koro kawo. Koro yudo ni revenue ok dhi e club. Ugocho ndi papopong. Lakini ka wangikete wi mesa kacha to gimowuok onge. Matene ni ng'acha sama uso mar club achiel ouso mare mar club achiel. In fact giketo ga booklet mo make sure ni magi mokwongo okwongo rumo 100 mokwongo okwongo rumo koro kitero mar club kendo 100 moro kendo chako rumo magi achudhe man ka kendo jotelo mag klepe gi ong'egi ging'eyo giti mango mondo mi gikonyre so klepe mamoko ponono doni mondo mi oyude yuto kaluwore kod ticket magi uso mondo jotugo donje pa. Ineno Cleophas timbe mag community clubs gi nitiere joma bende iluongo ni kaka sort of iluongo nyalo tiyo gi nying moko mag goons kata nitie joma bende protect the office. To mondo protect the office nyaka yud gimoro inyalo protect the office. Ineno to tek bende mino yudi ana sebedo ye kanyo tek mondo yudi management kata jakom sem nikech seche moko ibro yudo no biro nyisi ni ing'eni wane mwa keli kanyo. To bende ing'eni teams mag community gi gichalo mana seche moko ka gi siasa minyise ni bwana kitugo to wagoli kanyo. Koro yudo kiwacho ni bwana mai kaka wabende wadwa loso giri wan nikech ok ibi pidhowa
ok bi miyo mshahara imiyo players imiyo technical bench koro cartels go mondo mi tiek gi nini e Kenya kasa sana community clubs gi nikech ng'ato biro nyise ni indalo mono loso tim ni ne kanyo idong inyo kibiro ibro wache nango gor adier kaka gor los 1968 ubro nyise ni wana ndalo mani loso gori ni onge inyo kibiro adier be bedo pentiranga na adier ngani nata yude ka koro dogi washiro wacha adier owacha adier koro gigi duto timore to wange maber ni kama oganda chomo wange maber ni kata ka timbe moko duogo e league pontie ting moko manyaka klebe moko ben kodo inyalo bi kod yore machana ngeni matok machelo mabiro bedo godo e kinde mabiro ka league poko chako to kata kamano dayane nyalo miyo man ni pachi bende gigo na ka counties mamoko oseketo weche mag choko suru odhi e mbui digital onyo kan tax collection nitie mana kacha gimoro media dia kanyo to wacho na adhi e pap kito pe pap kacha nitie system nitie kar kacha kaka timo ge pinje maoko itimo mana booking mar ticket mar ichono kichopo kacha iketo mana kod mari kanyo to donje pap gik manya bedo kacha ne timore bende nyalo kete pacho ka mutie makare kinyo kit stadiums montiere godo inya kete chieng' moro na dhi Uhuru Park miloso kaecha to nayudo kamani kaka inyiew ticket to kidhi to bedo scan tidonjo idonje iye kanyo koro wanyalo timo kamano mondo wapogre gi kaka iluongo wa wan goons nikech kidhi sana kidhi pitch Gor GFC kapok idonja neno mpira kacha tiaga soromo wangi line kendo upango mpira chakore saa 8 saa 7:30 onge ng'amose yao kanyo koro inimiori ticket kama itho idiere kanyo nyiri opongie wuoyi odiwa diere kanyo tiagas bende ni kanyo mpira bende idwa neno ichulo 500 mokwongo idwa mana mondo dhi bede VIP kendo sepong kamae koro ka watiyo gi gige kaka to jomo pongo VIP samoro onge ticket mar VIP so onge sagu siep onge kanyo nyaka nyithindo nitiere donjo kanyo lakini tiaga soromowa kata seche moko mane be gimo miyo ndalo gi ok an mokwongo kadhi e pap kadhi ka Gor dhi gocho ka gidhi gocho nya GFC ok adhi e pap adhi thagora nango to inyalo dhi ka ndalo ma timbe moko gocho ka gigocho kata annex kacha kata Kasarani inyalo donjo nikech management kende onge ng'ama ng'iyo ng'ama dhi watch onge ng'ama kiani idhi kanyo koro gik moko ketnwa gige scan gini go yot wa book mana online wadhi titango mae message na kata mar M-Pesa kata mae ticket na maska ni donjo go kata nyocha ma itugo betika Kasarani kocha nitiere Big Brother ngado tickets kanyo iye kanyo Cartels bende nitie nyaka fake koro ko gikacha tinyisi ni kama imeandiko Big Brother donji to ng'at machielo no bose dhi omanyo Big Brother no bende oketo kanyo koro igowa e gate kanyo to watewa nigi ticket jitani gi ticket koro ng'ama nigi ticket mar adier gi mamiriambo kanyo ma pogruok nitie aya nyakoro mokejwa ko chalo na dakika osekalo kanyo dakika 36 pod wadhi nyime kod twak koro mukanyo saa 1:55 watieko chenro to kapok wachopo kar kanyo wadani wachop kumoro mabende wadani warang kamachielo wasetieko kanyo en puoch gi pak ne Shabana FC kod Murang'a Seals mar duogo e ligi kata kamano Shabana FC koremo kawo kombe ma kamano wadhi okang' machielo nyiepo mag jotugo diriso oseyao diriso yao to nitie jok moko makoro yudo ywak jomoko bende ywak malich ahinya kaka target margi obagi moja dakika mugi tujo mana kanyo osewuok kendo osedhi mana kamachielo nitiere signing makoro bende wacho ni nitie jogo makoro yao bengi wachno yao bengi kendo koro gintiere ka wadalose ewi club moro achiel manyaka sani wanyalo wacho ni mane achiel kuom clubs mapacho kama koro bende oseyao bengi gi kendo ginyiepo klebe moko pod olenga moko bende wacho ni wagombo Gor Mahia ogombo ng'ato kanyo ma obagi dakika mogik Tyson Otieno ang'olose Tyson Otieno mabende koro kowuok Kariobangi Sharks dhi riwre kacha kod oseriwre kod club no mano mar police koro tiende nang'o ikine mwaneno ka police oyao bengi margi kendo koro gikawo jotugo gikawo nyaka jotugo mawuok Azam mano captain machon mar Gor Mahia Kenneth Muguna en paro machalo nade ikinde mwaneno sani ikinde ma wantiere ni club model lose sani en police FC wana kanye kaka season ne gitieko nyiepo magitimo sani tayo polo dhi nyime oken kata mos diwinjo no omenda magikawo go Muguna ko wuok Azam oken omenda moro matin en ang'o mayua jotugo gi e club ni mano mar police mokwongo Kenya Police kaka young players
iyudo ka mokwongo inyisi ni kibiro aparo nikech en corporation inyalo yudo ni inyisi ni kibiro inyalo miyi tich matiende ni kata chieng' moro ihinyori to pod idhi mbele gi tich. Mar ariyo gin timbe miyudo ni msara kata beno tin to in kode gadier entiere. Iyudo ka ng'ani seche moko ing'ado na NHIF, NSSF entiere to signing fee ma giwacho ni to kapara ahinya nikech team manyalo golo pesa signing fee ma ingo Gor Mahia kiwinjo milion achiel mar kawo Muguna kowuok Azam kobiro police. Yes, mano owachore to kwanyal bedo adier but gima ng'eyo ni Tyson nyocho nego be ni jogor kawe man office no se dhi nyaka office mo se offer ne 750 udonge contract mar gimoro 10 months gimoro like a year matene ni mondo mi bende nyiew contract ne no chuno ni nyaka pod imiye gimoro to nyaka idhi negotiate bende kendo gi club mare machon team ne machon cha koro no en odwaro na winjo no odwaro kaka from the office ne odwaro 1.5 to office no chopo nyaka 750 monyiso office ni sawa kara kiny nabi mondo wawuo to ng'ato miye koro 1.5 ng'ato koro miye 1.5 to 1.5 ni Cleophas ok ang'eyo kaka police nyalo golo 1.5 kaka nini ma sirikal mondo igol 1.5 akia ng'ama golo lakini nikech jogi chulo sara iwinjo ka jotugo man kata nigi chir kanyo mogolo top scorer e season mokalo jogi nigi wacho ni nigi moral moro mar tugo kaluwore kod lwasi makare mosemigi jogi nigi training facility mabecho jogi nigi kuondegi magi wacho ni ngima kaka jatugo nitie kar kacha milion achiel e tamgi mano to adier ing'e ni jogi nigi pap jogi nigi gimoro amora jogi nigi bus jogi facilities to gin gi jok mosirogi bende gin jok mosirogi then gima jogi bende nino kaka nitiere players moko ma bende overage ma bet ni malo ma be ok ndiki but environment ni sawa jogi gin jomo osetugo nyaka e Gor koro iyudo kata kaka Miguna osetugo e Gor koro rango ni Gor ni aseting'o nyaka ni league koni aneno ka offer nitiere ng'ama nyose dhi e class moro offer ni koni ang'o manyalo monda kawo kata ka benire en milion achiel mamano ok wanyalo seche moko wanyal ng'eyo nikech dong' nye en free ni en free ing'eni ng'ama free kori iwuoyo kin kaka idwaro but gima ilando nyalo pore gima odonjo but gima nyo office Gor wacho ni gima ne gitemo timo gisebedo ka gibedo gi problem ka gipromise players sana signing fee kiwacho 1.5 to giwacho ni sawa wadwaro mi 40% kata 60% koro obedo gowi to gowi ni chopo kama koro hinyogi mo gitiek koro gimanya gitemo ni wang'ni gidwa kawo player marome pesgi ka player dwaro milion to giwuoyo kode to giwacho ni wan gi 600 to mane ma gitimo nikech mane gimomiyo sama tin gibedo ban nikech giwacho gima ok ginyal timo koro iyudo kamano emiyo office chako nyako ginene nyo wacho ni koro gidwa neno mondo gitemane kaka pesgi magin matin cha nyalo kelo players to gima be nyaka wayiere Cleophas ni sami dhi manyo player moro to ma in gogi be ni safe nikech kwarango Gor Mahia sani wan gi 5 good players first 11 manyo contract mar girumo dwe mar 8 dwe mar 10 Austin Odhiambo ni kanyo wan gi Austin wan gi Gad wan gi Joshua wan gi Lwasa to wan gi wan gi Lwasa to wan gi Ng'ash tari Gad gi Joshua osetikruogo Lwasa pod wacho ni orito agent mare mondo negotiate Austin gi Ng'ash ginye wacho ni koro wigni eka gidwa chako wuoyo to kiwinjo Ng'ash biwinjo ka gima ni jo Azam dware jo FC be dware mateni koro gima bende watimo ga marach ni ni player be like waseneno potential mar player onego wachak negotiate kode chon kaka ng'ato kaka Ng'ash ng'ato kaka Austin gin players manyo waseneno ka koro gin sawa gisedonje rhythm no nego bende wachako negotiate kodgi chon mondo mi kane contract mar gi dhi rumo to yudo ka koro nikech sani ng'at bilano koro kata ka wach ni koro kata Ng'ash kata ka ni 200 kobiro kata 100 sani obro dwaro 1 point
kitamori to bendo waweya kamano kiwacho kanyo mane gir tugo mantiere sani nyiepo mara Kenneth Muguna wacho koro nosiwuok Azam okonyebe kuwuok Azam nosiwuok Azam koro ne noko kaka free agent mane kinde ma koro ntiere kar kacha onyalo bedo ka en gi thuolo mare mar manyo orak kuonde mamoko ka irange kaka in Diana police yudo Kenneth Muguna yudo Tyson Otieno en lal ni team mane jowacho koro sani team madhi bedo kata ka irango e season manyien en mano mar police okane ka en lal mar team mora Gor ni kamoro maber okanyalo wacho ni en lal but en lal kuom gi ka Gor ne dwaro Tyson ero dhi en lal kuom Tyson no kuom Gor nikech Tyson ne dhi yudo time mar display football ne CAF koro Gor osebedo namba 1 kasecha kuma joma Gor dhi tugo go ok en jok ma police dhi tugo go koro Tyson kane dwaro bedo exposed to ne join Gor lakini king'iyo kendo maber job security en Kenya kanya ibed assured gimo miyo ng'ata koyudo tich kiweyo kata jatugo ka ng'ato dwaro dhi e sirikal ng'ato dwaro dhi kacha nikech job security koro ok inyal nyiso player ni kik dhi kanyo king'iyo maber onge gimoro amora kendo ma en go apart from playing onge gimoro mosetimo piny kae ma seche moko blame players nikech one gibed gi gimoro at hand kata kiinyori tinyalo dhi timo gimachielo no kata ohala kata bed gimachielo to players te biro ringo mondo dhi sign police kata ok gidhi yudo playing time nikech ng'eny gibiro yudo ni odhi kacha kata chakre ne kata dhi police osetugo marom nade nikech mano ne soup mano ng'ama ne ni malo sana lakini kodhi kacha to obedo a bit dormant kata mieso obedo dormant gik mang'eny yani ok otugo kaka notugo ka en Gor kaka notugo ka no entie Tanzania opogore koro players biro ringo mondo dhi police FC mondo nikech of job security kanyo be yudo ka giketo players mang'eny moko be giyud playing time Miguna kane wuok nini Azam kacha chande kano Toto bedo signed kanye kuma embe ochako Didimio ko wuok gi kanyo nikech Toto biro ka role ne mar attacking midfield koro en kanyo playing time obedo very less to ka in player as long as ni playing time ni onge to itugo professionally mano lo idhi kata regional kacha idhi itugi to koro ka ok idhi yudo any playing time gimo miyo wuok kanyo to Gor ne na sure no dhi yudo playing time kata Austin Owadi Odhiambo ne dhi bedo assured ni odhi yudo playing time to mano lal ne ok lal ne Gor sani nigi nikech Gor ne poko sign ne wan ne poko sign koro poko lal wan wacho mana interest in kaka osebedo be TM ma isebedo kata ka rango thuolo gi duto mag tugo inyo kaka Diana bende lere jotugo gi de gicham exposure kosen mana usara ne majite dwaro exposure ero wadwa tugo CAF idhi tugo CAF to fuko ni nono idhi tugo CAF iduogo ka to podi ionge medical cover iduogo ka ionge okumba mar thieth mari ionge gik mathoth mantiere kar kacha angi cham exposure ka koro kech wuok e pap okay Diana wacho ni ero Tyson do bedo exposed odhi tugo CAF ovae gi Zamalek gini odhi rade gi Yanga gini odhi tugo gi time madongo ka gintiere kata ka ego tugo mar Afrika mangima koro ka gira kaka timbe tugo exposure kod omena kod lwasi makare mar bedo awinjo kiwacho ga ne baji tugo ne baji bro chamo baji anyway ineno kaka pogruok mar Tyson gi Muguna pogruok mantiere ni Muguna en koro ikore en sano dwaro pesa nikech katugo osedhi loka oseduogo dhi Tanzania oduogo Gor ka osego nyaka CAF osego nyaka osego nyaka Champions League koro en gima jatugo kaka Muguna en sani odwaro mana kama koro yue obete mos iluongo ni mpira bila jasho ng'ama ntie kachaja nikech ka age mare bende koro dhi mpira mosego mang'eny koro en ng'ama biro kana ni koro odwa mana yudo no oyud msara to bed environment ok odwar pesa moro ma nyo yudo Tanzania kucha kuduoge Gor ka donio bana kawuono msara podonge okawo pesa odhi e bank ogolo pesa mane gima koro kodwar odwa ni pesa manyo oseketo cha to gi signing feature osedonjo nikech onge maber ni Gor biro to bro wacho million no to Gor wacho ni ketnwa wakedo ni 300 to kendo kodhi mbele kanyo to daka matin ning'eni kata ne warito gimoro ka to pok odonjo
koro en ng'ama en comfortable, in fact en comfortable moloyo Tyson. Tyson ne nyalo dhi kucha nikech inyalo promise tich kama kaka Dana wacho e job security to gi msara to kawuono adier de be ni en ng'ama dwaro mpira ma odwa expose kaka iwacho no to do bire Gor Mahia, but ing'e ni gimoro ben nyaka irang kama mokwongo ni na kada last time nyocha wacho ni all over the world inyalo sign players kata dek to giteo ginya bedo perfect, achiel kende masimo nyalo click no nyalo bire Gor tiyudo ka kendo koro ok click ineno wasebedo gi players mang'eny mwakelo tiyudo ko click koro en ng'eni koro no keto jiji mano koro keto jiji wacho ni koni ka antiere anya dhi tugo CAF lakini bang CAF ni ang'o ng'eto to kok adhi timo maber nikech jogor igo pas achiel ok odhi maber, pas ariyo ok odhi mato ng'a ineno wacho ni no ogol e chiro mane ogol bwana to gol ka ng'a mokele tiwacho ni oni ane joma dare gi to bende chando jo Kariobangi Sharks be chando wa mane ma koro iwinjo ka ng'ato osechako koro iyudo ka timo demoralize koro ing'eni kucha to en kama kata ka kok otimo maber to entiere ng'ato nini kiny ng'ate magocho kanyo kamano wadan watiek kar nyiewo jotugo kar kae ng'eni wote bende medo mana donjo kar kae ka penjo mwapenjo bui kata ni bende paro ni Shabana dhi kelo liet e lig maduong' ma pacho kae ang'e kono kar kacha duong' mana dakika auchiel kende to watieko kata kapok wachopo okang' mogik ma warango wechego mag tukego mago mag ng'wech ang'e ni sani wantiere kar kae wantie ka kon jotugo buora mantiere ang'e konwa pachu Kariobangi Sharks odoko chiro ene chiro mag jotugo duto ma pacho ka giloso jatugo ma beda makare ero koro kata kiyo niero gionge ng'ama chelo biro kata ma koro itime scouting kata me kawi ji debe ni gin gi ka ne ji to gichiwo to gin gidong' mana kata ka gionge no ka klebe moko sani ji odonjo kata lao Nzoia Sugar ne gitieko liga namba moro maber ahinya ne gin jotugo maber jagol ero ni kanyo ineno Babu bende osewuok kata oriwre gi baraza sani police tiende nang'o debe ni nitie klebe moko maloso jotugo kochopo kare to ruedhi moko biro kata to kawa jok mantiwie kata ka gikone season manyien mana mapiyo kar kanyo maber ong'eni ne ntiere Singida kod Gor Mahia ne temo manyo jatugo ma Gor Mahia machon mano Joash Onyango mabedo sitiko kata kod Simba kendo koro kata kod Singida bano bang' higni adek tiende nang'o bende nyamana medo mano wach mogik kata madhi wechego mag tuke mag ng'wecho aparo ni nitiere teams moko gin gibedo kaka academy feeder gi feed teams moko Kariobangi Sharks nigi place kendo kineno gi ka gitugo maber kamane Tyson goche gitugo maber lakini shida en ni ok inyal ng'eyo mbele kae gin gi mission mane gin gi vision mane eche moko wan wadwaro mondo giwin league to mission gien to feed malo kacha nikech ng'eny gi ibro yudo ni these people are connected jo team managers gibedo connected koro ng'ato kose scout moneno ng'ani ber pesa mabire team en pesa marom nade koro ka pesa no ber to ng'ato dwaro ni mondo team no otimre nade en obeda feeder nikech wan wanyalo stress gini wadwaro mondo giwin league to mano ok gima gidwaro to gin gidwaro mana bedo feeders nikech king'iyo academy gin ga gi chala academy nikech jogi to an pok aneno Kariobangi Sharks moko go mpira jogo go mpira te giber kanyo bende mogolo jotugo mathoth ahinya Gad Matthew product mar Kariobangi Sharks kineno Tusker kacha ntiere Shafi bende wuok mana kacha gini matimore kar ka clubs gini ga gi kod academy mekgi koso gini ga moko manyabedo ni oyo kaka ntie youth team onego bed ni feed team mamalo koso enega thuolo machalo nade mano mapiyo paro makamano kata madinyi okay kirango ogine Kariobangi Sharks ing'eni en bath nini Mother United gin margi to nurture talent gin gidwaro ni giyudo nyathi matin to ginachae to girito gipangore bath gine kacha gipangre bath ndara sama ji gocho ni gin tiji mana goyo tikitaka to jogoro osesiemo jo polisi osesiemo FC osesiemo to giyudo pesa matiende ni gin ne olose e yo moro kaka academy purpose margi en to nurture the talent in fact nyithindo go mpira to gigoyo to en gikawe an achako ng'e chakre chon ma Kariobangi ninio Sharks no kata ing'eni jatende ne nani Nick Mwendwa ni gin joma nurture talent kendo gin talent kende magidhine sani kata wan youth team nitiere Gor Mahia youth team nitiere players mane gikawo to sani koro gi sharpen gi
iko gi ka mondo kel gi e chiro. Sani kineno gi sani gin nini tuke mag ginene, tuke mag secondary schools. Ginene, gimanyo players. Kinyi kelo ka to gocho higa achiel higa ariyo to ji osechako siemo. To giwacho ni buwa bede mesa. To giloso pesa. Gin jo ohala. Kendo ginoge wach moni ting'o lig no, mano to onge gine margi. Ok apani nitiere nini margi. Mission margi. Gin mission margi en ni gi nurture the talent. To gi build the base of that team. Ma team bedo team bedo gi pesa moromo gi mna kanyo nikech maka joma iyudo ka team maja team iyudo ka msara kata kirango msara inyudo ka chiegni ni players kata dek magor kende michulo the whole team. Gin joma passion to team hii ni team yetu ya mtaa ma team wa mtaa. Koro gin ok inyalo wacho ni gin so competitive. But gima bende nyaka bende girang ni inyalo uso sana seche moko madaga dono kaka Southampton kirango kata na nini England. Negi uso sana. Giuso to gikia ni gini nadi. Ngeni inyalo kawo nacha. En mani koro gindo gima konyogi ni gin nyaka gi academy. Koro nyithindo gi monitor gi from ka gitindo. Ma kama gichope kanyo ginge maber ni ma kijana dhi bedo maber. Ma to dhi bedo maber. Anyalo paro ga ndalo moko no wakao Teddy Akumu. Kama Mathare onego beni ginen. Ne mundo ywa kabisa. Nikech ne giseneno mana ginene drisa moro mar loso pesa kanyo. Gino gidhi adana gin girango drisa mar loso pesa ni nyathini ko wagole piny mochopo ka wabotiyo pesa makama. Kwa kile sani koro Tyson ka giwacho euro 1.5 kama. To seche moko gima gi spend kwe malich bende onge. Mano is a plus. To bro konyo nyaka kendo ginacha godo moko mabiro. Koro yudo ka gito gionge gi lal moro kata ni naniyo to bende gimanya nyaka wawinjre no gor ka. Gor chon ni ga regional. Gor chon ne bedo fidede gi kiwuok Kibera kidhi Kaloleni Mbotela Makongeni kanyo kende dudu ruma koni yor Oruma Mathare pok gi nika gi embrace gora inya in terms of miyowa players. Ma iyudo ka mobiro to biro ka Teddy no bira nikech pok no chako goyo active football. To wakawe kapod otin. But kirango players mawuok yor side makono no mondo mi yur madonje gor okoyotga tin sana nikech Dandora paro no wabedo na Ignacio wabedo kijana moko ni ringo matin kijana mono us kirango kono kata kirango players magor masani yudo mawuok Mathare Oruma nyaka Dandora gitin sana. Emomino ka kata Tyson kata office no ng'eyo ne gitema to ne gira gibenye giwacho ni bwana nitie timbe moko kaka Sofapaka Mathare Kariobangi Sharks gin timbe ma poko miyo ga gor. Poko miyo ga gor gichuny maler. Ne gimiyo gor Gad Matthew no bedo kacha buo Boniface omondi kuom thuolo moro malach. Iwacho ni kinde mane ntiere kar kanyo. Do mano ne chalo mich maber mano wuok Kariobangi Sharks ka biro. Gad ni donga paro wuok Kisumu. Gad ne ok obedo okay homegrown. Kisumu kana ni Kisumu dei kacha wuok ondojo Kisumu All Stars. Ngeni nitiere iluongo ni homegrown. Neno Kariobangi Sharks Mathare gin jo homegrown. Nyithindo mochako tugo under 6. Obiro yano dongo mna kanyo. Ni timu ya mtaa. Timu ya mtaa. Garden mtu wa kukam. Kama. But jiga nitie ng'ama biro to gi jakanyo. Koro kiyudo ng'at gi ma jakanyo wuon mowuok piny. Ogi morga moro mno ginego nikech gifeel ga ni seche moko ni gor dhi ketho ne nini dhi ketho tiende. To gor seche moko offer gor ok dhi miyo gi offer maber. But ok ang'eyo playing time sama dwarore kine mag tugo nikech ing'eni sama inacha player idwa nitie kama target kode. To kiyudo kobiro ka to kodonjo kacha to yudo mababe. Koro en mne bench kata tugo tek. Mak paro kanyo Willis ang'eni kinde be chopo koro nyaka kata ka wachako twak nyaka koro chope giko kendo koro sani bende ka wachope giko mar twak okinyi ma kawuono nitiere ote ma mero donjo kar kae ang'eni ka watieko mana wach mogik kama wayudo kar kae to bende ing'eni nitiere wacho ni ma en akiaka picha no nyabedo ni nitie mano picha mar fan mano mar inene kar kanyo mano jaro soja ma
mar Shabana. Ang'e ni koro sani weche koro pek. Koro ka koro ikelo gima chalo kama. Nyalo bedo Jaroso jochopo kumoro ma koro en role model mag jok moko ma koro ero. Klebete koro nyaka bed gi komanda gi. Nya neno ka Jaroso jowacho ni omor kabisa. Gima nya neno ko no nini godo ni orwako Reeboks gi suit. No nego orwako war to orwako Reeboks. Kanyo kende manyo Jaro odwa gine goto lakini Jaro nye mor. Nyakora moge jwang weche tika eno dogo mondo mayuri wacho mogik matiere kar kae. Ote madonjo kar kae wacho kanyo ni an Dan Guti kan kama gambo wacho ni poch gi pak ne Shabana FC kendo nyocha gi kao wuod dala wa moro mano ma goalkeeper mano Kenneth Agagi wacho ni ageno ni pod gibiro medo kao jotugo mabeyo mano kaka Godi Aute wacho ni mano striker manyien mano mawuok kacha Minyenya FC erokamana ahinya. Kama chielo kanyo oteno karakani Cleo Kenya Police FC pod biro mana tieko league namba 10 to Gor biro dhi mana nyime kao league ka gitugo kendo ka gikao go. Wacho ni to gima mora erina neno Jaroso ja Shabana wacho ni mano nyiso ni ane role model mag johera mang'eny mag adhula pacho ka. Agombo neno Gor Mahia kod Shabana ka gitugo Raila Odinga Stadium Homabay County. Mano ote mar Jaroso ja Gor Mahia 001. Watieko gi kanyo penjo mo penjo kar kacha ote pod meno donjo ang wasom gi kinde mabiro wach mari mogik acha kodi Diana ati kodi Willis ka watieko kawuono weche mag tuke kana wadhi one waranga ta mag ng'wech inyalo medo kanyo wach mari mogik bwo nyiriri 20 kanyo kotieko. Ka adwa wacho mani aparo ni league sani dhi bedo very competitive kendo abro mor kech dhi neno tuke oko to bende management wakwayo mondo giket njia moko mayot ma dhano nyalo donjo go stadium gingi kuma stadium nitie mondo so gingi player safety gi moko ato bende adwa wacho ni tuke mek ng'wech madhi mbele kanyo jo Kenya wangi mondo wa support jowa nikech sani waseyudo ka gite gidhi Budapest koro wa support gi kendo jomoero football jomoero tuke moko anan sports person anan overall koro adwa nyiso gini erokamano kuom watching especially mama wa kan Homabay gi jo Kenyatta University Coach Karo gi jo luongo gik erokamana ahinya wach mari mogik Willis. An Cleophas gima nyalo wacho ni mokwongo anyalo mana koyo office marwa ma Gor Mahia gitemo mokwongo atai players watwe players wamanyo wan godo mondo kwachako nikech ing'eni players gibe gichalo mana awendo kuongi kawe tiketo ni kokini ni gato gisechako winjo ofa go wabro end up ni wakelo maka to magi bodhi wakwongo atai players wa mantiere go mokwongo then kore kwa many moko marari anyalo mana wacho ni weekend nani nyoko bedo maber ahinya ng'eni an assistant coach be mar ilongo ni Kulundeng wadau FC nyo Simba nyoloyo watu tunil kendo en wach maduong' malit to gima nyalo wacho korka ng'wech to okaloga ahinya sani kora ng'e mano Manyala to erokamano ahinya Nyasaye mondo omed gwedhi. Nyasaye mondo omed gwedhi. Erokamano dala kobire thuolo mokwongo Willis watime uru kero juma manyien. Erokamano ahinya. Ne nyakora moge jwang' ote mayoro kar kae ibedo kodwa na machak chenro nyaka sani makoro watieke dakika osekalo achiel tok saa ariyo chenro mabiro mar kaka wanene kod nyawadwa Victor Otieno Juma. Mano dhi biro achiel kachiel nyakalondo mar Ramogi Radio kachiel kod aka winjo mari mar Ramogi TV. Kik idhi mabor nakelo chenro makauno mag nondo mag weche mag tuke. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kod mokeo nyaka sangu alore gi kanyo. Oriti masani.